Gera paya mar Rusinga Ring Road mar kilomita 19.6 matudo gwenge mopogore mantiere chula Rusinga e kar chung'od bura ma Suba North koro mako mach bang' kane ochunge kalore koth mapek mane dhi nyime gi chwe thurka. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lerono, achendo no ma itimo gi piny owacho mamalo e nengo mar siling bilion 1.3 tielo mare mokwongo owinjore tieki kapok higa ni orumo. Rusinga en achiel kama chendo mag lupo dhi nyime alwora ma Nam Lolwe kendo jolupo kod jowala osebedo kaneno pek mar chopo gere chirni mopogore wang' sa kaluwore gi yore maricho matudo dho wedhe mar Rusinga kod chirni ma opogore. Pek no koro nyalo biro rumo kaluwore ni piny owacho mamalo sani koro kaso chenro mar gero apaya mabor ne romo kilomita 19.6 matudo chula Rusinga apaya ma bende ong'ere ni Rusinga Ring Road ma Gedo mare dhi muonyo bilion 1.3. Apisas ma ochung' rango chenro mag dongruok ma piny owacho mamalo time gwenge mag Nyanza mane otimo limbi apaya no okoni Gedo mare sani koro mako mach kendo tielo mokwongo ibiro tieki kapok higa ni orumo. There's a package 1 running 8 kilometers, package 2 again 8 kilometers, and then package 3 which is 3.4 kilometers. For the costing, package 1 is 324 million, package 2 524 million, package 2 also 524 million, and then package 3 is 324 million. Year 1 is 10%, package 2 is 11%, and then package 3 is approximately 8% completion. And the instructions that they are going to give to the contractors to have the first blacktop in the first week or latest second week of September. Gedo mar Rusinga Ring Road ka otieki geno nitie ni biro konyo yawo ochumi ma alwora no kendo kelo fungruok maduong' ne jolupo kod jogo manitie sekta mar nam osebedo kaneno matek e chenro mag wuoth nikech yore maricho manitie alwora mar chula no. They are opening up the lake region to outside world for ease of transportation of the resources that are found along the lakeside. Bende gigolo chik ne wuon orak masani koro timo gedo mar apaya no mondo kasre gi tich bang' ka gedo mar apaya no ne ochungi kaluwore kod koth mane chwe kod gwenge mopogore pachoka ka gilero ni piny owacho oseketo kenge mowinjore mondo mi gedo mar apaya no otieki e tielo mokwongo nyaka mar adek e bwo dweche 18. Contractors should now redouble their efforts to recover the lost time. We are satisfied so far. 18 months we should be able to deliver the 20 kilometers on course. We've gone round. We have a few challenges on site, especially the challenges with the power poles that are along the road corridor. We have brought this to the attention of the committee. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.